Mar 2025 manyiso kaka kaontis tiyo kod bajet margi onyiso kaka governors oketo kaontis kod ngaji mar dongruok e kinde ma omenda maromo bilionde modhuro to tuaro nindo e bengi mag kaontis go. Lipot mar Jagaa bajet ma pacho ka bende yango kaka omenda maromo bilionde pod itiyo godo e weche wuoth ma pacho ka kod mag pinje maoko. Cynthia Nyango luwo lipodno kendo ma eler. Kaluwore kod lipot mar kor higa ma oketi ayanga kod Jagaa bajet ma pacho ka, omenda maromo bilionde ma oketi thenge ne weche dongruok mag kaontis tuoro nindo e bengi mar Central Bank of Kenya. Lipodno mar dweche auchiel mokwongo e hik omenda mar 2024 kod 25 nyiso ni bajet maromo bilion 588.3 ne opuodhi, ka bilion 376.86 ne en mar tayo chenro mapile mag kaontis, kendo bilion 216.53 ne en mar dongruok. Kata bang' timo puotho mar omenda ni, Margaret Nyakango wacho ni kaontis ne otiyo kod bilion 33.5 kende marom kod atamalo 16. Lipodno bende onyiso governors ma otiyo kod omenda mathwis mogik e weche dongruok. Lipodno oyango gavana ma Elgeyo Marakwet Wesley Rotich mane otiyo kod atamalo 5 kende mar omenda mar dongruok maromre kod milion 110 ka oweyo bilion 2.3 mar dongruok mar kaontino katholo kuoro e bengi. Gavana Malamu Isa Timami bende lipodno ogoro tije kod kalam makwar kaka otiyo kod omenda mar dongruok. Gavana Timami lipodno yango ni ne otiyo kod milion 113 kende timo dongruok mar chula Malamu, ka bilion 2.2 mane ochiwne kaontino oweyo katholo kuoro e CBK. Gavana ma Baringo Benjamin Cheboit ne otiyo kod atamalo 7 mar omenda mar dongruok marom gi milion 216 ka oweyo bilion 3.5 e bengi ka onge gima timo. Kaunti ma Kajiado ne otiyo kod milion 485 e weche dongruok maromre kod atamalo 12 ka omenda maromo bilion 3.5 ne owe ma ok otigo. Kaluwore kod Jagaa bajet ma pacho ka, kaunti ma Mandera ne otiyo kod atamalo 32 mar omenda margi mar dongruok, ka gavana Adan Khalif ne otiyo kod bilion 1.9 e chenro mag dongruok e higa no ma omeny. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu bedo namba 2 tiyo kod omenda mar dongruok, ka lipodno yango ni kaunti ne otiyo kod bilion 1.5 e chenro mag dongruok e wi omenda maromo bilion 5.1 mane opuodhi ne chenro mag dongruok mar kauntino e higa achiel. Jirande ma Marsabit Mohamed Mohamud bende onenore listi mar governors ma otelo e nyime tiyo kod omenda mar dongruok. Kaunti ma Marsabit ne otiyo kod omenda maromo milion 974 e chenro mag dongruok e wi omenda maromo bilion 3.8 mane oket thenge e chenro mag dongruok e kauntino e hik omenda mar 2024 kod 25. Governors kata kamano obiwo seyo ne apis Margaret Nyakango magiwacho ni deko e puodho bajet mag kaontis. Lipot mar Jagaa bajet mar kor higa ni bende onyiso ni kaontis pod ni kod pek e choko osuru margi giwegi, ka kaontis mag Narok, Elgeyo Marakwet, Samburu kaachiel kod Wajir ema choko atamalo 50 mar ageta margi. Omenda ma itiyogo e chenro mag wuodhe ma pacho ka kod mago ma pinje maoko kata kamano pod en wich bar kaluwore kod lipot mar Jagaa bajet. Cynthia Nyango, Ramogi TV.